kanye makoro noforme Special Services Unit mane nigi officer matin less than 100 mane report directly to the DCI director. Gimader wacho ni squads gi osebedo katimo gik maricho mang'eny, but the main reason gimomiyo gigi koro bedo mang'eny en ni iyudo ni gisetimo mang'eny but they are rarely taken to court. Nitie weche moko mabe makoro studio konyal discuss but gisebedo ka gitimo mahundu, but because nitiere some sort of protection okosebedo ka imakogi. And kidwa ng'eyo maber ni nitiere squad matije en mana tieko ji. Number 1, ibiro ni cases magitere court tin. Nitie ofisa moro Nairobi ka mosebedo ka nego ji. Owacho ni odil gi criminals, but you see sheria ma Kenya wacho nitie